Erokamano nyako Ramogi kuom kete Ramogi TV weche manyien mag ng'ich welo biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV gi sani odiechieng' mar 25 dwe mar 4 2024 kamoro amora ma intie nyisi ni wan kod mathoth ma waikoni magi oting'o weche mag pioula mamedo kelo midhiero e gwenge mopogore opogore ringre joma nyolal e kuonde dak kama oting'o Mathare pod imedo many moko kamoko bende oseyudi e kinde ma midhiero mar pioula bende pod medo kelo lal mar ngima kod mwandu e gwenge mamoko. Nyako Ramogi gin weche ma wang'iyo ni achiel kachiel kopogore kod mago bende ik mar Cliffons Omondi ma en achiel kuom jolweny manyocha otho e masira mar ndara. Nyako Ramogi bende koro ikruok mare dhi nyime e gwenge ma Siaya kocha to kod mamoko mathoth kama oting'o nyaka yepo mar ot manitie gorofa buora mabiro ting'o apise mag jood bura mathurka ma bende noyawa yanga kawuono gi jatend piny. Magi to kod mamoko machiegni mokwongo wayud thund weche. Samane wachikore pi kamane wamanyo gi lwetwa kamane wamanyo kamane manye wapokwa mulo mwili. Jo Kenya ma kwan gi ohewo 60 osewito ngimagi nyaka nyocha oula chak muomore pacho ka kawuono kende. Ringre moko 4 ogol e pioula e kar dak ma Mathare e kinde ma jopuonjre 2 mag mbalariany ma Masai Mara bende pi onego. I already told the National Youth Service to provide some land for us to relocate some of the people who are in the most dangerous parts of Nairobi. Piny owacho singo mar rido kenge mag kedo kod midhiero mag oula masani okelo tho mar jopiny gi kethruok mar mwandu. Koro war kaka familia watemo mana loso chenro kaka dwamiye yik maber. Ikruok dhi nyime ne ik mar Sergeant Cliffons Omondi ma en achiel kuom jolweny manyocha tho e masira mar ndege kanyakla kod mosenindo jamadar Francis Ogola. Nyako Ramogi machiegni ahinya koro wayudo weche manyien adimba weche manyien mag ng'ich welo chakore sani ka bende an Kailo Ochieng' Emmanuel jaloko mara iluongo ni Wilson Ochuka tudri kode nambari 3600 kata e Facebook mar Ramogi TV Kenya. YouTube marwa en Ramogi TV, nyalo subscribe mondo ilu weche gi achiel kachiel. Mbui mar X @Ramogi TV KE bende nyalo weche gi kalo e Facebook page mara Nyako Ramogi ka follow George Bati Daddy Cool machiegni nyinga en George Bati. Ringre mamoko 4 ogol e pioula e kar dak ma Mathare bang' koth manyochwe kono kendo kelo kwan ringre duto ma oseyudi Mathare nyaka ji 14. Familia moko bende pod manyo wedegi ma nyaka sani pok oyudi kata pok oyud ndachgi bang' pioula no. Midhiero mar oula ma okoko Kenya koro osekelo tho mar ji ma ok tin ne 60 e kinde ma luoro pod nitie. Jafwambo mar Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. En oganda mane ochiwore mar biro konyo e manyo ringre mamoko ma ichich godo ni pod olal e dier ot makaendi kalore ni nitiere moko manoseyudi to moko bende pod imanyo. Thoth ber samidhiero mine ojende kod jodongo riwo ngufu kanyakla kendo konyore golo matafare kod gogne kemanyo ringre mar anyuola mar Collins Oyego manyopio e odgi utino mar tich 2. Samane wachikore pi kamane wamanyo gi lwetwa kamane wamanyo kamane manye wapokwa mulo mwili. Koro samane wamulo mwili ne wapani en mwili achiel to ka en achiel wayude en gi Jelvin inena to gi Ruth ka ne gitie gi opposite side but Ruth gi Jacinta ne wayudo ka pigcho dole to ong'iyo malo to Ruth ni e kind bamne to mako tiende. Kamanda mar obila Sub County Master Fred Abuga oyango ni maromo ji mamoko 4 ne oyudi kawuono kendo yangi kod familia magi kamenyo pod dhi nyime. Nyaka sani ringre maromo 14 oseyudi nyaka nyo oula muomre e kar dak ma Mathare. Collins wacho ni pek mar oula nyo muko jirani kendo jirani no nyo biro mondo tony odgi kanyo kendo kanyo ema pigno nyo muke dhot kendo kelo negi masira. Pino medore dichiel moumo ot. Koro kaka noumo ot no bing'i ne gin ei ot ka nochuno ni ot mane ni mbele gi omukore motuomo mane gintie motuomo kendo mane ni e toke. Koro kitegi noumo gi. Od mamwa Bena Buluma wan gi Ruth Ajiambo ma nyathi nyamin-gi, wan gi Kelly Isaac Okoth ma nyakware maka wuode manotho 2017, wan gi Tash ma nyathi nyare, nyathi nyaminwa ma mamwa adopt.
kwadhi jirani iluongo ni Jacinta Adhiambo. Jacinta Adhiambo ne nigi nyithindo ariyo. Nyithindo ariyo gi achiel iluongo ni Austin, achiel iluongo ni Jilvin. Giduto te ne githo. Kamenyo pod odhi nyime miradi. Miyo moro bende dengo kamirimo goe ngoga bang' pi ma nyathine ma jahigni 10 ma nyaka sani pok oyude. Wednesday nikakuja nikapata madhe yuko, nikauliza mtoto ako wapi, nikaambiwa mtoto yeye yuko. Mtoto wangu anaitwa Kelly Isaac Okoth, ako na miaka 10. Naomba tu mnisaidie tu mtoto wangu tu apatikane tu. Tumepoteza watu wetu, yet hatujapata support from the county for the sake of wale divers tunaweza pata. Ekadak makia Michael, ekamao yudi achiel kum ringrego. Bende chichni olalo moro ma pod odinore nyalo bedo ni kod ringre mamoko. Nyaka sani, jok mose yudo mastero jote chiro moro man Mathare kod primary mar Amederia mayudore Mathare. Ule kijana tulitoa alikuwa pade ile, lakini hatuwezi kujua miaka yake ni ngapi. Polisi ndio walikuja wakachukua, na mimi pia nikajipea shughuli nikaenda kidogo. Koro kijana moro ne wuoyo ka gimo jok ni ng'ato nitiere ka biuru mondo une maiti moro nitiere kae, to ne waparo ni ojok kae, to chako dok kanyo kendo wacho ni tiende eri kama mule aneno ka mae eri en tiende, to ji nyiero ka waparo ni ojok kae, to ng'at machielo de kanyo to kogine kama to ywae mogole oko mokete wi pi kanyo ero. Ne en kijana ma rawera machalo jahigni 13 14 okete kacha maero osekawe mosetere. E kinde mamenyo pod dhi nyime ka aora bende medo dok piny matin, geno nitiere kuom familia kanyakla kod anyuola mowito jogegi ni dok piny mar aora ni biro miyo gi geno mar yudo moko kuom jogi magiwito. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Mathare, Nairobi County. Watimo mos ne nyuola ma owito jogi e masira mar pi manyomwomore e kuonde dak mopogore opogore ahinya to kar dak ma Mathare bore Nairobi, kama koro kwan mag joma oseyud ringregi omedore kendo bende moko pod imanyo ka familia mag nigi geno ni biro yudgi. Nyakora mogi ka wadhi nyime ni piny owacho oyango kenge mag reso oganda moyudore midhiero ma ikelo kod koth mapek mamedo chwe pacho ka. Koyango kengego jatend piny William Ruto oluwo ni bede migepe mag piny owacho koting'o NYS kod migawo mar jolweny osenyisi mondo obedi opara manyime mar reso oganda ma pi oula omonjo kendo yudo negi kuonde jot. E kinde ma koth mapek machwe pacho ka medo kelo midhiero ne oganda e gwenge mopogore opogore, jatend piny William Ruto kono okenge koting'o mag manyo kuonde jot ne joma odar e miechgi kaluwore kod midhiero mar pi oula osiaketi okenge ma idhi ta kod bad migawo mar NYS. We have the challenge now of floods in different areas. I already told the National Youth Service to provide some land for us to relocate some of the people who are in the most dangerous parts of Nairobi. Jatend piny okoni gise kwayo jolweny mondo ti kod lony margi e reso oganda ahinya moyudore kama tek e kinde ma pi oula omonjogi mondo res ngima. I also asked the military, and I'm happy the Minister for Defense is here, to provide some of the capabilities they have to support citizens. I was very happy yesterday they worked with our teams in different parts of the country, including Machakos and other areas. So I think we just need to put everybody on the alert. Koyango ni nonro mar kor lwasi nyiso ni koth pod dhi medo bedo mapek e pacho ka. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua okwayo jopiny mondo obed motang' kendo gelure kod milome ma sirikal biro golo kinde ka kinde kotenre kod koth ma medo chwe e pacho ka gavana ma Kirinyaga Anne Waiguru onyiso oganda mondo kik din kuonde ma pi oula kaloe kaka yor geng'o pi mabaro kendo donjo nyaka e kuonde mag dak kod puothe. Outlook for the next week indicate that the country will receive above normal rainfall across the country. Daily alerts will be issued to the people of Kenya to inform them of what is happening in areas where there is obvious danger and to appeal to them to cooperate with government agencies and other partners so that we save lives and livelihoods. Tusiblock njia ya maji kwa sababu kublock njia ya maji tuseme tujenge karibu sana na mahali pale tunaita riparian ndio inatuletea shida. Kodwaro ni piny owacho yang midhiero mar pi oula kaka midhiero momako pacho ka mangima. Jalup gavana ma Kisumu Matthews Owili okone jatend piny William Ruto mondo ne utiek gedo mar yawo ma Koru Soin ka okoni mae mabiro reso oganda ma Nyando kod Nyakach
ewi midhiero mar pi oula. And especially the issue of Koru Soin multipurpose dam that my brother, the Honorable Ayub Savula, talks about here and says that the Honorable President is your friend. Please tell him to come and implement the Koru Soin multipurpose dam, because that will discipline the waters of River Nyando, that will ensure that Nyando and Lower Nyakach that you talked about finally get to live without having to say serikali's idea every other time. Ekindeno jalup gavana ma Kakamega Ayub Savula onyiso serikal mondo chung chenro mamoko mag dongruok kendo ket maino e reso midhiero mar oula manyo jopiny kinde ka kinde. We request our good president William Samoei Ruto suspend some of the key development projects and focus on eliminating floods in Nyando, Nairobi, and in western in Budalangi area. We cannot be crying year in, year out, floods. Ka piny owacho medo yango kenge ma imedo ketie geng'o midhiero ma pi oula kelo n'oganda jo Kenya, jopiny kwayo mondo obed motang' kendo gelure kod milome mag sirikal mabiro konyo e reso ngima kod mwandu e kindegi mag koth. Koromogi piny owacho loso imedo kwa bende jopiny mondo med bedo motang'. In bende wamedo kwayo ni kinde mineno ka nitiere gimoro makelo ni checho, bed ni en koth mabiro mapek, inyalo manyo kama inyalo buoke mondo kik ng'ada aora kopong', to bende kik buok kama othanyore kata kama en lela, nikech mano kitimo to koth ni nyalo manore kod gik mapek. Yien nyalo lwar, nyaneno e boma ma Nairobi ka yien lwar kendo odino achiel kuma peyni mantiere chuny boma. Ok mana Nairobi kende, yien thoro lwar e kinde ma koth chwe, to bende samoro chwe kod yamo, to bende inyalo po ka polo bende okelo masira e kinde ma ibuoke yien kata kama othanyore malela seche ma koth chwe. Ka wadhi nyime nyakoromogi to wadhi mamoko. Jopuonjre ariyo mag mbalariany ma Masai Mara otho e pi e aora man Enkare manitiere kaunti ma Narok kane gitemo kalo aorano masani opong' nikech koth mapek mamedo chwe e alworano. Apisas mag obila kod jores oganda e kinde mag midhiero dhi nyime gi manyo yore mag reso ji ma pi ogeng'onegi, ka jokor chal kor lwasi yango ni koth pod dhi medo chwe e gwenge mathoth ma pacho ka. Millicent Adhiambo nigi ler mar lipodno. Masira ma kama obiro bang'e Ngaora ma Enkare Narok barore otieno ma piny orugodo kawuono kaluwore kod pong' mar pi nikech koth mapek ma sani osaso chwe pacho ka. Kane oyango wachno, County Commissioner ma Narok Kipkoech Loltiatia olero ni jopuonjre ariyogo mag mbalariany ma Masai Mara ne masira no ojuko e seche mane gichopo mar chwo wang'gi e pong' mar aorano. Jana walikuwa wawili walikuwa wanafuga kule, lakini walipitia mali nini ambayo haistahili kupitia. Mto kuna daraja iko karibu kule ambayo akapitia. Ni ile mambo ya kutaka kujua tu, kutaka kudadisi, kuwa curiosity. Waangalie vile maji vile imefurika mpaka ikajaa kwa mto. Na katika ile hali wakitaka kucross hivi, kwa sababu walikuwa naenda kule kuangalia mto vile imekuwa kucross, moja tuambiwa amekuwa kule kuangalia ile maji, kwa sababu vile maji vile inavingira kule inasunguka kule, akashinda na macho, ikafanya nini, ndio huyu akaingia maji, akaninginia mwenzake kumsupport yeye, ile mwenzake pia akafurutwa. Commissioner no ne okwayo oganda modak kuonde mani piny maula nyalo monjo sasaya mondo odar, bende osiemo wang' jodak makono mondo wewito yugi e odundu mar taka, nikech mano ema kelo pong' mar pi kod mumruok mar oula mapek ka yugi osedino odundugo. Kwa hivyo tuepuke, tuachane na mambo ya kuweka taka kwa mitaro ambayo ni ya sewage, ambayo ni ya maji, kwa sababu mkiziba hiyo mitaro ndio hii maji sasa inaleta ba. Oula makamano bende oweyo jodak kod joala moko e gwenge makono kod luoro gikwano bende lal mag mwandugi. Miliona mvua maji inakuja mingi, tukajaribu kuhama, miliona mmoja tu akipita. Nimekuta asubuhi maji imekuja usiku ikabeba vitu vingi sana. Nusu ya shamba hapa, hizi miche zote zimebebwa. Na nasikia moyo wangu nikiwa chini sasa, kwa sababu sasa sijui saa hii nitaanza wapi. Hapa ni kama tuseme kwa mfano juu imechukua nusu, ni kama 1700 tayari imebeba. Bende gweng' ma Kebeneti mayudore sub county ma Narok South okinyi ma kawuono obila makono oyango ni koth ne omiyo lowo osienyore ma oywero od jal moro moyang nyinge kaka Charles Bet kuom hawi maber onge ng'ato ang'ata mane ohinyore.
ne ochuno mondo gigol chik ne jodak malworano kod jogo manitie kama sienyruok mar lowo nenore mondo chak chon odar kapok masira makamano ojukogi apoya kendo kelo hinyruok. Obila makono koro dhi nyime kod luorore e alworano ka gijiwo jodak mondo obed akicha kaluwore kod chal mar weche kotenore kod midhiero mar koth pachoka. Chenro mag wuoth reru bende mawuok Nairobi kadhi Kisumu obedo kod ng'ikruok kaluwore gi kethruok mar lain reru nikech koth ma osienyo lowo ma lain reru no luwo gi gweng' madhogoto. 60 meters zikakuwa submerged, na venye unaona ni ya kwamba wakati huo mchanga ulipita, reli iliachwa ikiwa hanging ama iko juu, imepaa juu, na kwa hivyo shughuli za reli zimesimama kwa sababu tuko na ile treni ambayo inatoka Kikuyu kila asubuhi inaenda hadi Nairobi na jioni inarudi. Saizi haiendi. Migao makoro chal mar lwasi Kenya Meteorological Department medo nyiso jo Kenya obed motang' ka koro margi nyiso ni koth dhi medo chwe e kind kawuono gi tarik 28 e gwenge kaka masawa mar Kenya, Nairobi, Ukambani, gwenge makaluo, nyandwat mar Kenya e kind mamoko. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Kawasuru nyako Ramogi wawere kod motende kod weche mag koth kor wadonje mag lakteche kata bang' do lero ni ok owinjore sirikal okaw okang' ne lakteche mang'anyo. Moko kuom jotelo mag riwruok mar lakteche oseyudo barupe mag gologi e tich. Gavana mar kaunti ma Kajiado Joseph Ole Lenku bende okoni gisechungo osara mag lakteche mang'anyo kendo idhi kawnegi okang'. Kaka Judith Omondi lero, riwruok mar KMPDU to koni mago chal ka gimibuogogi gi thuol motho kendo chakre juma manyien gidhi dok e ndara mar bago ng'anyo kaka osebedo katimore nyaka ne ng'anyo chakre. Juma achiel bang' ng'eto mar doho ni ok owinjo kawo ndamo moro amora mar kum ne lakteche manie ng'anyo, moko kuom kauntis osechako kumo laktechegi. Ma kama oriwo jalup jagoro mar KMPDU ma oseyudo barua ni othiche oko e tich. Tend kaunti ma Kajiado bende koni gichungo osara mar lakteche kendo gisechako lai mar kawo negi ondamo mager mar chik. In Kajiado County, we have stopped the salaries of all the striking doctors and begin a disciplinary process that is legal and that will for once finally resolve this problem. Riwruok mar KMPDU kata kamano oseyo counties mabuogo lakteche ka gikoni mano ok yienggi kendo gibiro medo ridore ne kedo ne ratiro maggi. I have always, in my work as a union leader, I've been fired more than 3 times. So they have actually delayed to do that. I would like to congratulate every doctor who has received either a Shoko's letter or a sacking letter. Put that in your remembrance album. It will show your blood streaks, your strained souls on the foot of the sun as you're struggling. Your chairman has been sacked 8 times. Lakteche gikoni apisa mag piny owacho osebedo ka loso e yo ma ok ni kare kendo manyiso achaya ne lakteche chakre juma manyien gichano dok e ndara mar ng'anyo ka bende tol manyicha gi mbeko mondo mi piny owacho were gi dwara 18 to migi achiel mar interns koro girucho oko. They are now out to chest thump and to outlet I relate the collective bargaining agreement that was signed in 2017-2021. From next week, Tuesday, we're going to resume our weekly demonstration. We are now back to our 19 demands in full, in total, because we do not trust their words anymore. Jatend migao mar thieth Susan Nakumicha mane tuakie kaunti ma Kisumu e kinde nyasi mar kedo gi malaria kata kamano koni gisetemo chopo dwaro mag lakteche kendo ber ka gidokie tich. We have given you an offer. Of the 19 items that the doctors raised, the government has done 18 out of 19. I want to speak to the doctors. Tafadhali rudi kazini. Hii moja imebaki, tuongee, tuelewane. Riwruok mag wek tich Federation of Kenya Employers to koro kwayo piny owacho mondo tiek ng'anyo gi mapiyo mondo jo Kenya mayudo midhiero mag thieth okonyre. We also want to make an urgent call as employers from Coast Branch for social dialogue to end the doctor strike. We are very concerned by the protracted nature of this strike and the fact that the parties have taken very entrenched positions, forgetting that there is immense pain and suffering that is being
posed on Kenyans. Ng'anyo mar lakteche kawuono ni odiochieng' mar 43 nyaka ne ochakre pachoka, kendo doho chano timo ng'eto ewi wach ni dwe manyien tarik 17. Judith Omondi, Ramogi TV. Nekoro mogi wadhi nyime kowere kod mag dakteche to koro wadonje weche mag telo mar od bura mamalo kata bunge kod od bura mar Senate bende. Kuom thuolo mokwongo, spika mar od bura mamalo Moses Wetangula kod jatend kweth manok e od bura mamalo Opiyo Wandayi owuok oko kendo kwedo weche mag mibadhi mawachore ni ne okwako gedo mar ot maduong' ma oger mondo oting' apise mag jod bura midendo ni Bunge Towers. Kagiloso e kinde yawa yanga odno ma omonyo siling bilion 9.6. Jotelogo pako gedo mar Bunge Towers. Jatend piny William Ruto jiwo jod bura mondo koro tine jopiny e yo maber bang' yudo apise manyangafu. Chris Owino nigi ler. E nyasi mar yawo ayanga od orofa 26 mar Bunge Tower madhi ting'o apise 331 mag jo od bura, spika mar od bura Moses Wetangula kod jatend kweth jo od bura manok Opiyo Wandayi oumo iye gi piny ni onge omenda mane okwal e gedo mar ot makamano mane ochakre higa mar 2009. At no one time were we able to establish any form of impropriety because we were able to look at the books of accounts for the PSC. And therefore, Your Excellency, I want to allay any fears that could have been there, that perhaps this project has been shrouded in some form of mystery or corruption. Today, as we open this building, honorable members, I want to join the honorable minority leader, Wandayi, to allay the skeptics who have been pouring vitriol on the structure, the rejectionists, and many others who have been saying many things. This building is here. We will use it, and it will serve the purpose for which it was meant. E kor juma mokalo, Senator Manandi Samson Cherargei ne osoko wang' duol matayo chenro mag od bura Parliamentary Service Commission kuom digni e gero Bunge Tower kaachiel gi medo nengo mar gere kowuok bilion 5.8 nyaka bilion 9.6. Wetangula, spika mar od bura mar Senate Amason Kingi, jatend kweth jo od bura manok Opiyo Wandayi, jatend migawo mar lweny Aden Duale ne osungo Bunge Tower kendo pime kod od bura mar piny Amerika mong'ere kaka Capitol Hill. Kingi owacho ni Bunge Tower dhi konyo sirikal kungo milion 400 omenda ma od bura osebedo katiyogo e chulo magawa e kinde romo maggi e otende makamago higa ka higa. This necessitated the renting of premises within Parliament, Parliament Square, and the CBD at large to mitigate the situation. Over the years, this has proved to be counterproductive as it has saddled Parliament with an annual rent bill that has since soared to 400 million. Jatend piny William Ruto okwayo jo od bura mondo duok lwetgi kuom tiyo ne jopiny maber bang' yudo apise manyangafu makamano moger kod osuru mag jopiny. We expect, and the people of Kenya expect, world-class representation, world-class legislation, world-class oversight. And looking at the facilities, and I tested them this morning, the committee spaces, in the offices themselves, you have now no reason, forget excuse, you have no reason not to give us and the people of Kenya the best. Apise mag jo od bura oting'o magawa manyasani, kuonde rieyo del, ute thieth, od kano buge misomo, kaachiel gi kuonde timo romo mag komiti mag od bura manyasani maromo 26. Bang' duol mochung' ne tayo chenro mag od bura Parliamentary Service Commission tiyo kod omenda maromo bilion 9.6 e gero ot manyangafu kamae, geno mar jopiny en jo od bura biro tiyo kod thuoloni makare mar loso chike madhi loko ngima jopiny. Chris Owino, Ramogi TV, Bunge Tower, Nairobi. Jopuonj mag junior secondary obwogo dhi ng'anyo ne yawo sikunde juma manyien. Poni piny owacho kod duol mandiko jopuonje tich TSC
okoyie luwo chike ma ogol kata mag ng'eto mane ogol kod doho tarik 17 mar dweni makoni ndiko mar jopuonjgo e yor orak en ataro mar chik. Kaka Judith Omondi lero, bende gisingo dhi e doho mar sundo TSC mondo chulgi kuom dweche 4 ma gisebedo ka gitiyo e higani. Gi juma achiel kende to yawo skunde, jopuonj mag junior school koni ok gibi yawo skunde juma manyien kaluwore gi ng'eto mane ochiw kod doho tarik 17 mar dweni ni orak margi mar puonjo ni e tok chik. Jopuonj gi koni winjruok mane gichuo yie kogno kod piny owacho ne orumo higa mokalo kendo chuno gi gidhi nyime gi orak e kinde ma owinjo ndik geyo ma ongirore ok gibi yie. We obey the court ruling by staying away from schools in the name of internship. All teachers shall be involved in a national demonstration as a call and agitation for action from TSC in a bid to comply with the ruling. All county JSS leaders should organize the demonstrations independently through the legal processes. Bende gikoni giluwo chik kaluwore ni kwayo mane ochwal kod TSC bang' ng'eto ne owitoko kendo winjo TSC olu chikego ma ok ochuno jopuonj moro amora mondo mi odhi nyime gi puonjo. It should be clear to all moguls that the TSC appeal for stay orders against the ruling was unsuccessful and failed to meet the minimum threshold for granting stay orders. We want to mention that all moguls have agreed in unison that we will not report to school, and it is very clear, and we want TSC to know that we are not relenting. We are very serious, and they need to see this time round. Moguls power! Power! We are not going to report to school, so kindly let everybody know that JSS interns are no longer interns. Gichano chwalo ng'uri e nyim doho bende mondo mi chulgi kuom dweche 4 mag higani magisebedo ka gitiyo e yor kojolo. Moving back to court to seek compensation for the time we have slaved and served TSC without a salary. In our calculations, each JSS teacher, intern teacher, will get not less than 480,000 shillings. We are calling upon the TSC CEO, Dr. Nancy Macharia, kindly, we need our money, compensate us immediately and confirm us. E chak higani, jatend piny Kenya William Ruto ne okoni jopuonjgo obiro tiyo e yor orak kuom higni 2 kapok ondik geyo ma ongirore. Judith Omondi, Ramogi TV. Erokamano nyako Ramogi kuom kete Ramogi TV weche manyien mag ang'ich welo biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV odhiambo ni kama aneno ka osedire moko kuom ote maguka dakika 26 okalo bang' saa achiel. Ka aneno ka okang' ma sirikal okawo mar nywako jo NYS kod KDF konyo reso wacho ula en okang' maber. Nyasaye mondo ket chunygi kama okwe jogo mosewito ngimagi maniluongo ni Fred Osuru mondiko. Waneno Ramogi maler ahinya wach mar pi ma opong'ni ema omako dhowa mano Pastor Omondi Otiche mar gima onyinyore wacho ni mosne Pastor Apostol Maurice Wuod Wuor. Erokamano. Jackson Odolwa Odando wuodi Imbo Nyamonye wacho ni Bati awuoro wach mar ofula ma omako ji e Kenya ka. Jackson Odolwa erokamano ahinya in bende kuom oro ote mari kendo miyo apachi wechewa manyien. Otino Small kawuok Yadh Ngima wacho ni Ramogi TV neno maler ahinya goyo mos ne jowa ma oyudo masira mar pi kod jo Kenya duto mondo one ni mondo sirikal one ni oritogi kendo miyogi kuonde ma nyalo konyogi jogo ma pi odaro e miechgi. Lawi Wuod Odore intiere rinya ineno Ramogi yo makare irwako ji duto e chokruok intiere rinya pefa. Erokamano agino nudhi lemo ne piny mondo pi oula kik med kelo wach. Polo Kuto mar Karombe School wacho ni atimo mos kuom jo Kenya ma oula ohinyo mar Nyasaye konygi jok ma wito ngima Nyasaye okechunygi kama okwe jok ma wito jogi gi Nyasaye mondo migi hocho makende e kinde ne magi ntiere e masira mar pi kod yuago wedegi. Kani bende neno ka Charity Koth wacho ni noyo makare ntiere Kisumu. Erokamano Charity kuom kete Ramogi TV weche manyien
mag ng'ich welo. Jarosoja wacho ni Johera ma Kogalo timo mos ahinya kuom jogo ma oyudo masira mar pi. Mad Nyasaye kony joma bende pi odaro. Wacho ni ginena ka gintie kod Gor Mahia third patron ni engineer Mike Musa Tiego Udgem Kauda. Erokamano ahinya ano Green Army. Gie kinde ni yiena mondo akaw yweyo mokwongo nyakoromo gi pod aduogo ka kod weche mamoko e weche manyien mag ng'ich welo. Kik idhi mabor. Lakini vile hii ekonomi imetufinya, ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi. Bala, ilibidi nioshe kila kitu mara 2. Sikuwa na otherwise, nikarudia Ariel. Ariel, usafi bora kwa mwosho mmoja tu. Royal Mabati Factory, dukani mar nyiepo achiel kende manengo gore piny, kendo rang'iny mamalo mag mwandu go ewi tado yudore duto. Yud offers mag stone coated tiles gi $603 kende, koriwo nyaka osuru mar VAT. Chula tamalo 40 yud molos sani kikelo ni nono maonge chudo. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu, Accra Street, e apaya ma Paul Mboya. Gochnwa e 0708 357 201. Skiza chapa, ushinde. Ndugu yetu anapata shilingi zake 50,000. Musa Jakadala tukimpa tu. Si unaona? Hizi zote ni zako. Unasikiaje? Furaha mingi sana. Si ndio? Hebu wajuze kwa kamera tu ile pale. Ulifanyaje kupata 50,000 leo hii? Nilifanya ku dial star 487*3#. Ukachagua. Nikachagua nikashinda. Ukachagua Skiza tu moja na ukashinda. Nikashinda. Imekupa 50,000. 50,000. Asante sana. Ongezea mama stock sasa. Si ndio? Lazima. Hivi enda na cheki yako, hatusalii nayo. Skiza chapa, ushinde. Fuenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chako yie chuo. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Ike jaduong' manokwongo kama niluongo jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong'. Kidi jaduong' ni Kit Mikai. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' madhaka mora ok dheye. Piny mamako dhogi. Kamaru biro to maru to e dala. Iecho ne tiel. Omake amaka kama anyawana adhiadhia kinywana limi. Riuri kod Rabala Kwasi owad gi Rajabu. Kendo koro go jonam grech en duoko rech maniseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Manera Mugi TV. Kini wala, what I can advise, save isako. Kuma at least save pesa kumiketo isako no, nyalo yudo interest matin at the end of the month or at the end of the year. Ohala en lal gi yuto. Kawuoni yude, kinyo ke yude. Koro mikano cha, inya duogo tiyo go kendo. Kata kwan gi tije adek, to dhi mbele ko tiyo gi kan kech wan gi team ioro ji kumoro, ibe ing'iyo kuonde kumoro minyamako. Koro wakonyre ka duto mondo tich otimre. Machiegni kendo nyakoromo gi bang' wuok e ywe adundo. Wadhi nyime gi weche manyien. Sergeant Rose Nyawira manowito ngimane kaachiel kod jowadgi 9 moting'o jamadara Francis Ogola e masech ndek kalapapla juma mokalo oik kawuono e dalagi e kaunti ma Kirinyaga. Chenro mar ikne ne opong' gi lit kod kuyo ka joma ne ochopo ne oywage kaka jal mani kod chia kendo mane ochiwo ngimane mar tiyo ne piny Kenya. Moko kuom joma ne ochopo e iko mare oting'o jolweny gi jotelo mag kaunti no. Sergeant John Moridhi ibiro ik odiochieng' ma kiny e dalagi manitiere Kirimunge e kaunti onogo ma Kirinyaga. A broadcast option, a job she performed diligently
until her untimely death. For the period Sergeant Rose Nyawira Wachira served the Kenya Air Force, she proved to be dedicated and industrious member of Defense Forces. Her untimely death will no doubt be felt by both members of your family as well as those of the entire service. On behalf of all officers, service members of the Kenya Air Force and their families, I convey my most heartfelt condolences to you. Your demise hurts. Your demise hurts more to imagine you will not be around to see your son grow. Only God knows best why you had to go so soon. Rest in peace till we meet again in paradise. It was indeed an honor to have one of us, but they are two from Kirinyaga, serving in the Kenya Defense Forces. I said that before. We have been here represented in the family meetings, and therefore I won't say much, because in times like this, there is really no words that you can tell anybody other than to be present and to show your solidarity. To the family, we pray for the peace of God. Nokoro mogika porwane weche mag masira mar ndek jolweny manotimore ne Sergeant Clifford Omondi mane achiel kuom jolweny manotho e masira mar ndek kalapapla manotimore juma mokalo. Ibiro kete kar yweyo mare mogik tarik 3 dwe mar 5 higani e dalagi manitiere Ndiwo West Lego location e kar chung' od bura mar Lego Usonga. Joyce Oduor nigi ler mar wachni. Kaluwore kod jaloso elo familia Sergeant Omondi, gidhi mbele kod pango chenro mag liel ka gin kaka familia, gisewinjore ni ringre Sergeant Omondi ibiro gole boma ma Nairobi kikowe dalagi mandiwo West Alego location tarik 3 dwe mar 5 higani, to ibiro ike tarik 3 dwe no. Olero ni gisani, gipango mana kaka inyalo ket Sergeant Omondi e kar yweyo mare mogik e yor nyadhi. Ibiro gole tarik 2 dwe mar 5 higani, tiike tarik 3 dwe mar 7 dwe mar 5 higani. Koro war kaka familia watemo mana loso chenro kaka dwa miye yik maber. Koloso kod Ramogi TV e dalagi, Dominic Oyugi owacho ni sirikal kokale bad migawo mar jolweny osingo ni gibiro konyo kaw ting' mar liela. Kolero ni sirikal ok bi kaw ting' te mar liend Sergeant Omondi nikech Sergeant Omondi pod nene lemo mapiny kipimo kod Jamadarogola mane liende sirikal no kaw ting' duto. Kuom mano, gikwayo siepe kod jochiw kony mondo konygi dino bugo manyalo dong' tok sirikal timo korka korgi. Sirikal wacho no gintie gik magichugie, gibiro rango kaka body bedo transported from Nairobi to dala, gibiro rango wach mar sanduk kod payment mag hospital kadi bedie en ting' margi. Gima kendo gisewacho nwa en program mar yik bede gine magitayo. Wan familia awakwayo no yik kaka wan joluo wageyo ka ji bire yik, nitie kombe ma ji betie, nitie tent, koro kony mar pesa kata gik moko magato offer nyalo konyowa. William Onyenya ma en wat mosenindo omedo ni chenro mar iko ibiro time skul primar mandiwo kaluwore ni oganda mathoth nyalo chopo e liend no. Ike dala ka to ceremony mar yik to wadwa tere skul, Ndiwo Primary School. Kanye manwatimie saw duto mag yikne. Min Sergeant Omondi, Gertrude Achieng' kaachiel kod min odowadgi Beatrice Odipo oywago Sergeant Omondi kaka jambola, jahera kod jachiwo mane konyo wede mathoth ahinya. Clifford kore chu kama ng'e nyathi machugo dwa here, koro nyina bendo here, tabindo hera. Ayo sirikal mondo mi odonjie, mondo mi okonywa nikech walalo wuoyi mamor, majahera, majausiep. Koro akwayo ni kama yura ni onid gi kwe. Nyasaye okawe ko samo ok nwang'eyo kendo samo ok nwachano. Ne en nyathi mamuol kendo nyathi maber kabisa. To mago duto gin chenro mag Nyasaye. No hero nen gi hera mang'eny sana. Ne hike ma pod otin no nitie nyithindo manyocha okawo manyocha puonjo.
Moko ni secondary schools, moko ni colleges. Familia no koro ywak ni ne gin kod geno maduong' kuom wuodgi matho ong'ado ngimane nus ka koro gikwayo sirikal mondo ne ni otim nonro matut ewi masira mar ndek kalapapla mane okelo tho mar jolweny 10. Wakwamna sirikal mondo otim nonro wanwang' adiera. Komachielo, familia mar jalweny mosenindo Duncan Keitany ma bende nowito ngimane masirano pango mar keto Keitany e kar yweyo mare mogik ngeso tarik 27 dweni e gweng'a Masaos, Baringo North. Min od mosenindo Keitany kaachiel kod wede ywago Keitany kaka wuoro mane ohero familia mare. Hiyo sasa the last 1 month Kanol Keitany alikuwa hapa kwa holiday for 1 month. Sasa akakuja holiday 1 month, tukapanda mashamba yote, akapanda miti kwa shamba yetu, alipanda miti 277. After kupanda miti 277 akakuja sasa toka kwa hiyo compound akaprune hizo mamiti zote ikuwe safi. After hapo akaniambia mama Ivana, mimi narudi sasa kazi, narudi nyumbani sasa. Matayarisho mashishi, jana tulikuwa na mchango ya kuwezesha wale wataungana na mama waende kwa mashishi. Sasa tumetayarisha, tuko tayari kabisa. Mama atatangulia leo, alafu siku ya Jumamosi kuna wale sasa timu ya kuungana na mama baadaye wataenda on Saturday. Sasa tumejitayarisha kabisa. Joyce Odur, Ramogi TV. Riwruok moro ma ok mar piny owacho kotenore kod piny owacho mar kaunti ma Migori ochako chenro mar pidho yien mag olemo e ng'wech mar kedo kod lokruok mar chal kor lwasi. Kaka Jojo maleronwa, gigeto pidho yien mag olemo maromo 3,500. Kedo kod lokruok mar kor lwasi en twak mapod dhi nyime pacho kae. Ka bende okenge mopogore opogore bende imedo keti kod piny owacho kaachiel rogo mag piny owacho mar kedo kod midhiero ni e pacho kae. Puonjo osebed ka ichiwo ne moko moganda ka ginyalo konyo e kedo kod lokruok mar kor lwasi e kor gwenge. Naomba tu wamama wenzangu, mkipata hii miti muende mzitunze vizuri, msiwachie mbuzi kule, mziwekee mbolea na mzilinde. Tuendelee kwa hii mwaka ili tutabenefit, watoto watakula na watasoma vizuri. Community we are here today have been empowered and have also been told on how to plant and how to take care of the fruit seedlings that have been given. It's just as a matter of taking and going to the community, but to nurture so that they see the benefits of this fruit. Rego mok mago mag piny owacho bendo sebedo kachiwo kothe mag yiende ne oganda kaka yo achiel ma jiwo pith mar yiende men achiel kuom yore ma itiyo godo e kedo kod lokruok mar kor lwasi. To initiate them into a practice where they can enjoy and like tree planting as a way of mitigating climate change, but we are giving them fruit trees because then it comes with multiple benefits. Whatever you get from a tree, on top of that, they will get fruits that collectively, if they are all successful, become part of what they can use for economic earnings. So, riwruogno mar One Vision Kenya dhi nyime kod keto chenro mopogore opogore mar kedo kod lokruok mar kor lwasi e Ward Sabich ka gichiwo kothego mag yiende mag olemo ma ka opogore kod loso alwora bende dhi konyo ganda e yudo lembe. As from today, in 3 years' time, our life is going to change. Why am I saying that? Because through the fruits, we are going to have some value addition. At the same time, we are campaigning for climate change. Tumekumbukwa na kaunti yetu kuletewa miti za kupanda za matunda. Tangu tukaa hii kaunti hatujapanda miti za matunda, na matunda ni nzuri, itazuia magonjwa kwa watoto. Jalub jatatije riwruogni mar One Vision Victor Ogindo wach ni gigeto ahinya joma mine e bwo chendoni mar kedo kod lokruok mar kor lwasi. This program is targeting the women so that they get empowered by having these fruit trees where economically after a period of 3 years the mangoes and the avocados shall have given fruits that can be sold and they get the direct income. And again, on issues of climate change, so we are targeting to plant over 3,500 the fruit seedlings, and we are targeting also the 300 households. So this program is going to enrich our communities to improve on the environment. Director Migano mochune kedo kod lokruok mar kor lwasi e kaunti ma Migori Linus Origa okono gande e kaunti ma Migori mondo koro ti machiegni kod piny owacho korego mok mago mag piny owacho mondo gikedi
kod lokruok mar kor lwasi. We are doing what we call school greening program, where we have procured through a funded project called Floka some seedlings that we will be distributing and initiating tree planting in schools. Dwaro nitiere mondo koro piny owacho ketie tich chike manolosi mag kedo kod lokruok mar kor lwasi e kaunti ma Migori, kendo puonjo oganda tije gi ng'wech mar kedo kod lokruok mar kor lwasi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Asewacho ni nyathini toko winja to sani oseguro tiende dalani. In a world where faith, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa. Ang'o maketo skul mipuonje weche mag thieth kod science bedo maber? Waketo maino marwa e chal ngima mar jopuonjre, waketo maromre timo nonro kod tiegruok, wajiwo jopuonjre donje chenro mopogore opogore kaka tuke, wachiwo tiegruok mowinjore gi omenda ma japuonjre chulo, japuonjre tieko somo ka en gi lony mar donjo e tich. Omiyo chop Imperial College of Medical and Health Sciences kama kepo mar dwe mar abich dhi nyime. Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. Kenya biro bedo joloch tuke mag rugby ma pinje Afrika. Jotugo ma higni piny 20 poni giloyo jobag tukego Zimbabwe e tukgi mogik. Tim mar Kenya mong'ere kaka Chipu oseloyo tukegi 2 ka odiechieng' manyoro nigiloyo tim mar Tunisia points 57 kuom 17 alap ma Harare Sports Club. Kano wuoyo tok yudo loch, kocha mar Kenya Simon Jawichre olero ni tim Kenya noyier e yono makare, gino momiyo gisenyiso geno mar kawo kombeno. Jackson Siketa gi kapten Edmond Omondi yudo hinyruok e tukgi manyoro, kata kamano igeno ni gibiro ikore kaponi girado gi Zimbabwe chieng' Jumapil. Jaloch kind Kenya gi Zimbabwe biro ting'o nying Afrika e tuke mag pinje duto mibiro bagi kind tarik 17 dwe mar 7 e piny mar Scotland. Tukegi okelo kanyakla pinje 4 kama oting'o joloch higa mokalo Zimbabwe, Kenya, Tunisia kod Namibia. He does for the pass there, a little bit of a chip over the top that goes steady under it. Now deciding to come to the near side, he's got lots of support, decides to go for the grabber. That was the worst idea. The Kenyan halfback who attempts to wriggle pass. Koro mogi nyisa ni thuolo mara orumo, koro ma ok watimo sani obro timo saa 3 weche manyien mag imore. Kaw kamano jaloko mara obedo Wilson Ochuka, nyinga en George Bati, poch gi pak ni in kuom keto Ramogi TV oriti masani. Are you ready to turn